chon kirango e dala jaluo chon nitie gima ne jodongo luongo ni duol. Duol ne en ang'o to ang'o mane duol timo? Chon jaduong' kane ni e dalane to duol ne en mach miruwo e chuny pacho. Koro duol ni e kama ka jaduong' ochiew kiny to kanyo emobetie. Koro ji duto mobiro to yude mana kanyo. Duol no e kama ikele chiemo ma nyithinde machuo opuonje nyithinde kama obete no. En kama ni puonje joma tindo. En duol. En mach manoruwe e pacho. Iruwe. En oruwe oninda kanyo. Kata otieno to oket nosike moko. Oum mana gowuoyo. Mach iro siko dunga dunga kanyo. En e kama nene kata kidhi go pacho. To wadu moro biro be bago pacho e bathi kanyo. Obiro kwanyo mach kuomi kanyo. Modhi kitero dalane. Koro mane duol. Meluongo ni duol. Duol. To joma nyiri bende noyiene donje duol? Nyithindo manyiri. Nyithindo manyiri ne thoro bedo mana kadagi. Gin ginindo e siwinde kadagi. E kuma dagi puonjogie. Dholuo. Kako nego gibi gidagi. Kako nego gibi gidagi chuogi. Nyithindo machuo to ne bedo mne duol. Kod wuon gi puonjogi weche. Kako nego gibi gidagi. Kaka nyithindo machuo. Kata ng'ato mobiro man gi wach. To yudo jaduong' mne duol kanyo. Emikelo ni orindo bede. Openjo wach. Jaduong' ng'ise ni kama. E duol kanyo.